kipenjo time mokao adwa chiwo gimo example mano graphic design. Graphic design timo gimo miluongo ni rebranding. Adwa luoko picha mar Ramogi FM. Tadwa time within 2 weeks. Then amiu kuot kata atamalo ma 1,300. Tiyudo ni within 2 weeks idhi miya kuot, idhi chula pesa. Koro nitiere ng'at moro ma bende koro dwa uso e mbui. To ng'ani nyaka chako ohala odwaro no konye mondo okonge. Koro dhi ng'isa ni wati dweche 3 adhi chako chuli siling 5,000 dwe ka dwe. Then after mano eka dhi chuli pesa moro. Koro yudo ohala kata area mi specialize dhi chuli mopogore. Kabire graphic design en gima ng'ato dwa gocho nan hello Moses adwaro manigo kod manigo. Bang' seche 2 tadhi oro ne gima odwaro cha to dhi oro na siling 2,000. Koro yudo ka area ma ng'ato osomo kata kama otiegore bende determine chudo moyudo kata yuto ne moyudo. Koro en bedo ng'eyo mare kaka odwa mondo tiegre yoni kod mondo dong ema ng'iso kaka odhiritre. Nitiere penja momi penja mar ariyo kinyalo nuoyo. Mana ka platforms obed mano mar Facebook, mano mar YouTube, TikTok kata Instagram, mane ma chudo maber mar were ma oseamua ni mane tich magida timo nyalo donje mar mondo mi giyut maber. Sani platform aseneno ka tiyo sana nwacho konyo ji mondo ng'ere yo mapio kata mondo dhi viral asebedo ka neno TikTok. Nikech TikTok kikao video biketo kanyo bang' seche 2 tidhi yudo ka ji 20,000 nyalo nene, ji 500 nyalo nene kitemo pime kod Facebook kata YouTube. To kochopo koka yuto chudo maber anyalo doko ka YouTube especially kobedo ni in ng'ato moro ma puodho oganda golo paro maliw kata temo puonjo ji gik moko mopogore opogore. Nwach idhi yudo ka YouTube king'iyo especially Africa yuto wan ga piny, to king'iyo USA kata countries mosedongore yudo ka yuto gin ga malo. Koro gimo miluongo ni quality of content mitemo keto e mbui especially e YouTube miyo idhi yudo chudo maber kitemo pime kod Facebook kata social media moko gi. To ka duoge Facebook kod Facebook kod TikTok gibende gin gi chudo. To Facebook dwaro mondo obed nitie gimo ma consistency. Facebook nyaka ibed gi gimo at least 55,000 followers. Koro nyaka tim gimo miluongo ni monetization cha. Koro seche misechako monetization ti nyaka ibed ng'at mo man consistent kata show up every single day mondo iket kanyo content ma ji mor kodo kendo gidwa mondo giriwre kodo kendo gigol be pachgi. To sechegi iyudo ka atamalo ma jok maneno gik moko miketo e wang' mbui giyudo ka mor, to bende influence mari bende dongo kata ng'eruok mari bende grow, to mano Facebook chuli pesa mang'eny. The same mano bende apply kochopo koka TikTok. Seche ma page ni grow chan, seche modongo cha kose hingo 10,000 tiyudo ka koro giyawo ni nyalo monetize. Koro seche miendelea consistent sechopo 100,000 followers tiyudo ka ochuli. To kwa wuoyo kendo ichudo e yor mbui oken platforms gi kende. Koro seche misebedo in gi ji 100,000 isebedo in gi ji 1,500 isechopo in gi ji 1,000,000. Ohendni mopogore opogore kata ji mopogore opogore kalure gi information misebedo ki post cha gidhi luongi mondo gidwaro gimo miluongo ni partnership chande. To ging'isi ni Moses isebedo kitimo manigo, udwa bed mondo wariwre kodi watim chenro ni kanya achiel. To mano bende makele penjo machielo Moses kapok wadhi Dar El Kene studio ma Kisumu. Partnerships gi ma seche moko ng'ato dwa donje mage magin adiera to mage ma ok gin adiera, nikech iyudo kata ni jomoko entiere kod kata page mare Facebook kacha iyudo ka ng'ato oro ne ote moro inbox mare ong'isi ni wadwa partner kodi pile ka pile wachudo pesa makama. Ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ma en adiera to ma ok ni adiera, nikech yudo ni moko gioro ni link moro kise follow link makamano yudo ka gi hack account mari kamano. Koro gima ber kaka isechake no number 1 nyaka ibed ni in gi ng'eyo ni magi nitie gik matimore ma jok moko nyalo temo hack account ni mari. Alafu bende ibed gi ng'eyo policies ma area ma partnerships ni. Alafu kidwa riwri asim ni idwa partner kod Moses Were ami idwa partner kod ng'ato kata biashara moro, ndio gik moko mwaluongo ni contract. Koro nyaka ing'e gik mondik kanigo gin gik mibende okete yanga ti bende in gi ng'eyo ma kila maandishi mane iye kanigo kapok idonje winjruok ni. To gima nyalo wacha kata ka bed ni partner koda kata ng'ata account mara ok onego bed na mi nwa partner mago access mari ok mi ng'ato manen ga namba 1 manyaki bed ni ng'eyo ka in content creator. Number 2, link mora mo ore inbox ti ibedo kod
waluonge ni question mark kata penjruok ni ok ing'eyo tiende